is illegal, that's going to put you in hot soup. Jakom komiti mar omenda e riwruok mar Governors Funds Baraza owacho ni counties ma pacho ka duto pok omedo kayudo kata pok obedo kayudo pesa kuom sirikal mamalo kuom dweche 3 maluwore. Kowuoyo e sub-county ma Ikolomani, Barasa omedo ni counties nigi chandruok mag pesa kowacho ni maromo bilion 70 pok ochul chakre dwe mar 11 nyaka dwe ni mokwongo. Omedo paro ne jotend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ni okaw okang' mapiyo mondo mi otiek chandruogego. Deko mar sirikal mamalo chwalo omenda osekelo pek e chwalo chenro e sekta mag thieth, somo kod dongruoge mamoko. Na elimu, sayansi na teknolojia. Mnataka kuleta ile tunaingia. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na uchumi kwa Council of Governors, nachukua fursa hii kwanza kuambia waziri wa fedha in the national government, Professor Njuguna Ndung'u ya kwamba counties are now owed over 70 billion Kenya shillings, being disbursement for the month of November, December na January. The PFM Act is very clear that you're supposed to release monies by 15th of every month. That is already provided for in the PFM Act, Section 17. Lakini tumeona for the last 3 months a delay in disbursement of funds to counties. This is an issue which we are going to discuss pia na waziri ambaye